Ndalo manok chien ka waneno ka jo od bura osebedo karingo ka gi kacha ka chiwo obok kata forms mag basari ne jonyuol ma nigi gombo mondo nyithindgi oyud sir mar basari. Ang'o momiyo nutimo ma kane pok ung'eyo ni pesa ni nitiere kendo obiro donjo? Dipo ni uketo geno kuom jonyuol geno maonge? Ing'eni wang' sirkal mar pesa en cabinet secretary mano wuoyo gi committee mawacho ni committee ni pesa waseyudo, gima ne monowa ne pok wayudo legal interpretation gima ne court owacho cha. Koro nikech Attorney General osemiyowa green light, wadhi golo pesa kendo wadhi golo pesa 2 billion per week. My one installment nosemiyowa, which is 2 billion. To nonengo ginuo mano for 5 months, ma by now nonengo bed ni wan gi 10 billion. Koro wan ok warit pesa, wan wasego kalo negi budget, wasekalo negi pesa to wamiyo gi treasury ma is in charge. Kano assure wan odhi golo pesa, that was good enough. Kano ok ong'eyo ni pesa nyalo bedo maonge, to mano koro gross incompetency momiyo wanyalo riembe kata tich. Mheshimiwa, ok kata